Kwado e kaunti ya Migori ni jodak e gweng' Manyao ke sub-location ma North Kanyajuo ke sub-county Marongo ywak ni nitiere le mar kwach masani monjo gi e gwengego ka koro gidwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom apisas marito le mag bunge oresgi. Jodak gi Manyao ke kotene kod Meresa Tieno wacho ni le ni osenego gwende gi kod kata jambgi ma gipidho. Giwacho ni sani gidak kod luoro kata nyithindo gima mondo school sani nitiere kod luoro. Jalup Ruoth ma North Kanyajuo sub-location Wycliffe Ochiago wacho ni oseyudo report mar le ni kendo osechwalo ne apisas mag piny owacho marito le. Iyo kata gin adek to gisebedo ka gisandowa ma guogi gimako rombe gimako kata mnyocha machiegni ne oyud mone moro ka ywayo rombo ka donjo go e niang'. Mochung'ne weche mag le obiom legi ni odhi godo nikech nyithindo ok dhi sikul. Odonjo gotieno odhi abila mar rombe ka kijana winjo ka rombe mutni kowuok to yudo ko igi rombo to gore na kuom kijana ni mogwaro maka ne bed ni kijana ni onge gi beti to disani koro owuoyo eliel. Na kawo initiative ma wuoyo gi jo Kenya Wildlife Migori ka gochonegi to unfortunately jogoeko kona ni mondo wago gimendo picha mondo waornegi. Koro saadi mang ni ne kwach ni ka ticha kichung'ne wago e picha. Ogmano osenegi. Kawuone ko kawo ndalo adek. Nyathino biro na ka ywak ka wang'i kuot kamae malo gi piny ka. Wang'i kuot ma koni ok nen. Ofisa no se temo mondo mi wachopo ir jogo mar concern. To thuolo opok gi kawo mar mondo mi gi timorok na mondo gibi ka endi mondo ging'i ni gima ywak mar jopiny ma jopiny ywago ni ben en nang'o. Ogiom giri gino kich ne ga dala na an kenda. Adonga kenda.